Moments mana kod Equity e Nyakalondo mari Ramogi FM. Nitie gik mamoko ma jatimre ne nyathi samoro pocket money olalne to in bende okidwa ni bergi achiedh nade mang'eny adhi oro ne nade. Miye mana Equity prepaid card no biro konye to jenge back to school moments mana kod Equity. To bende wiki kwil ne janyuol sani jo conmen odwa bedo mang'eny ndi nikech ging'eyo ni mae sama wije nyuol bende tungni mang'eny. Tang kod jogi kiki maxi mora mora mopogore kod namba ni 0763 000 jo Equity kogocho ni to gigocho ni mana kod namba achiel kende. Messages bende koor to nyakine ni message ma obiro ni Equity Bank Nyakaramogi ka chonjo kubali kuchezwa ka chonjo mana kod Equity Bank Radio Ramogi ka chonja luo en kanyo sa 3:47 mano maro kinyi makawuono adori nyaro kumu nyan Magdalena nitie dala maro mabe kawuono kokelo no ber makende kokalo kuom Msafi ma wacho kacho ni endo swayo ma wacho ni gik moko koro bernde Nyakaramogi kendo lernde ler ema bende bernde ti mana kod Msafi ni kinde ka kinde monido ko konyruok makende inyalo tiyo kod machielo ma iluongo ni lavender ni ema koro ber nikech en tiere kod suya moro mobiro weyo godo lepi wan kanyo kod pims grams per bich 200 100 kanyakla kod kila chiel chago smart value maradufu mana kod Msafi yude duka man machiegni kodi ogolo buoyo kendo en gi teko mar wanyo kendo golo kit chilo mora mora manie lawi Nyakaramogi jwang rit ler mar lepi kitiyo kod Msafi detergent magoro law bedo maler kabisa to tik mamit mang'we ng'ar bende en go pile ka pile iluonge ni Msafi ti kode pile ka pile boaz wadhi nyime kod twak maro ero kama na inya koro kar bedo ni jomoko nosewacho ni katiba ni yes and very expensive en garambe ni malo ahinya mano achiel kuom joka ne nitiere no camp mano 2010 kech achiel kuom grounds mane gidwa ni mondo goye go piny na giko ni katiba ni mondo michieng wa implement dwaro pesa mang'eny gini ok wanyal nyalo gini en kama to nitiere part ma ok en adieri nikech nwang'iyo ni kaka ne system mar sirikal machon cha nitie kuo na dhi mbele to kata kaka ifweny ni kuo ni odhi mbele gi kaka inyalo geng'o ne onge ko ni mwandu piny na kwalo iyako we mondo mi akoni nitie penjo moko ma jo Kenya ok dwa penjo to nego penj gi direct ndalo ma Moi tiyo kendo ma kato Kibaki koro donjo chako tiyo yes ndalo no naonge gimiluongo ni devolution kata na CDF ni obiro managa koro Kibaki odonje loch to pesa jo Kenya kare nadhiga kanye nikech ndalo chaendi naonge devolution manitero pesa counties naonge CDF manitero pesa kure matiende na ena centralized system ma pes Kenya ni kawe loko private money emomina ka ng'enyne jok manotiyo kendo telo e sirikal ndalogo gin multi-billionaires to onge industries manegi loso nikech negi kwalo pes Kenya families go unyalo neno gi koro katiba ni gima nogeng'o kako geng'o kweche mag kuo aoyaye kata pod bed ni kuo inanoga pod dhi mbele to gen kuo makadhi mbele to nengo beni kao action nikech katiba ni bende ketonwa offices motegno monengo beni timo godo action a particular office minyalo wachi office mar the director mar public prosecution maning'eni ndalo machon ja na en office mar Attorney General kata na en deputy prosecutor of deputy director of prosecution gima ne Attorney General dwani mondo tim kata ng'eni ndalo no gima Attorney General dwani mondo tim en gima rais okone mondo mi otim to ma odugo ket an independent office in achiel kuom offices mikoni independent office mar director of public prosecution office mar auditor general ma gik ma itimogi kaka pesa utiyo go chalo nade to kapok utiyo kata gi pesa another office moketi ma independent office mar budget controller of budget maonge budget moro minyalo tiyo go ka controller okokete sai kendo mana thuolo ma jatend migawo mar pesa nego en article 223 kosoma
Yeah, 223 to kendo ngene kichaka gi article 201 kit mano public finance. Yes. Ichaki ng'iyo kata na principle ndiere kaka pesa idhi tigo. Ok en pesa mowuok e fuko ni mitiyo go kata bunge wa modhi e bunge ikone ni seche ma utimo budgeting ma udwa kalo budget ere kaka prioritize gik moko. Kidhi article 201 203 part 1 ibro yoro kokono ni kuchako ng'iyo to ng'igi uchako gi gik miluongo ni national interest muket malin kata ng'iyo ni to gope mage ma un go gibedo arranged kamano nyaka kuma koro the party mo form government bende interest mage bende oyiene uket kuro to gine mokwongo. Kenya sani ng'eni implementation motimo en ni party na nigi manifesto ni mane muket priority number 1 kanyo ma kimomiyo koni man kech kanyo ibro yoro kao ni priority number 1 ni osechaki gi hustler fat koni kino chakore gi kure gi loko katiba upside down kanye kama wane gitabu kato jok ma onego be ni kone gini mane kalo kieo mano parliament gine ma ging'iyo ni oluongwa state house nikech kawadhi kuro tidhi miwa kaka wagero kuondewa matieni ni kuma nuae mane kere mane direct maendeleo cha wadoke gi thuon kata be ni katiba osegolo wakuro monego be ni wane ma ka en bunge tu function kendo wacho ni gige wa mwadwa ni mondo mi olosi kisebedo gi jopiny nikech public participation ma wache article parcha en mandatory ok en optional ochuno ok en me joma be jomaluoro kabisa koro kanyo okonego be ni wadokie chien nikech adiera king'iyo yore go duto kaka katiba olosi mwandu piny okonego be ni dhi to waste ka mwandu piny okodhi to waste to gi the tax bracket ma osuru bende isolo to kendo isole KRA hakikisha no donje account consolidated account agulu mar serikal maduong ma ok ng'ato ep kode gi bath chiel pesa ma jo Kenya nego projection man the economists otimo koni katiba ni ok en cheap implementation but an effective geng'o kuo gi mibadhi to kendo sechego koro bro miyo piny biro dhi dongo ma kendo bro bedo gi mwandu makoro mang'eny ma ok ibi neno kata ni koro en ok obi bedo even expensive at all. Erokamano. Kanyo e kama okwa ng'iye maber. Kato nitiere bende aspects moko ma cost ma jo Kenya bende nyaka shoulder. Kaka gima ne dwaro ni at least seche muyiero kik uyiera joma chuo lilo nikech kuyiero joma chuo lilo to kodi dwaro affirmative action kaka e county assembly kich kuponi kaona kaka Homa Bay chwa kuyiero chuo 40 nyaka ikaw a third mar mano uket mine ineno matene kadino yiero gima opogore kama to ok udhi medo bill ma udwa wacho ni ng'eny koro nitie responsibility kanya pa ni we mundu aduga invoke uraia dictum kwa kuwa wa Kenya wana haki na majukumu uraia emphasize man and again the executive director gigik mo coordinates ani Oliver Waindi bende onagi mutegno ndi kata bed ni ng'eny ne waero ga bedo cost intio nagi mang'eny kendo man cost but inano kwa kuwa wa Kenya wana haki na majukumu mano chakre chon koni ok ena right ok ni ratiro mari kende but omi ting manyaka itim mondo mi chopi. Erokamano. Koro jo piny bende kapok gi ywak ni ya kiani gini mzigo ni kiani pek bi ipenjo into gin ting margi ma giting'o no be gitime maber nikech ka gin ma jok ma migi thuolo mondo migi puodh kata jok madhi rito negi aguchego to kipuodho jakuo mondo rit ni dero kati duogo ywak mano be itiyo gi ratiro mari mondo iket ibed maber. Agolo na example matieno migi katiba ni omiyo gi tich ma pek mondo migi tim. Erokamano. To ka gilegeza kamba ma giweyo
kanyo kama koro kata ka koro ywak ikoni ei mach mawang'o kuma galagala maliet no ine mikete. Erokamano boss orumo ka wach bari mogik. Erokamano wayiero jakuo obedi jarit dero kata tikeno yudo cham kiny kata ywak. Wach bari mogik. Akoni kawuono watim celebration mokwe maber to bende wang'iuru ni weche mag mibadhi kik waket mbele nikech ema kawo mwanduwa. Nikech mwandu ka koro pend chik noseketo mogawo opogo mondo odhi ne jopiny to jomoko dhi origore rangach. Koro ing'eyo jopiny pod ok ne gino, pod girito ni to mwandu mane biro no ka gin kanye. Kare jomoko to osegeng'e kendo e gine ma koro giloke koro dechgi. Ema koro ikelo ni matin. Kanyo adwa ni mondo jo Kenya oyaw wengegi. Gifweny ni mano ok gima onego wadhigo mbele. We never went for devolution to devolve corruption. Wageng kanyo. Ma jowa momi tich mondo mi okonywa tiyo. Mantiere bunge mang'iyo tich gi gin oversight. Beda ni nindo e bunge kandalo machon kata ng'ato chiyo ni to what about Migori? No. Ok onego timre kamano e ndalogi. Kech omi thuolo kendo mi ng'eni wabunge wasani. Gin nyaka gi offices mag researchers. Gin nyaka gi offices mag the communication officers. Kendo mano offices momigi ma Parliamentary Service Commission ema chulo ne jogo mshahara. King'iyo ng'enygi mondo mi yud ni to ere kaka itiyo gi office no mondo mi okonyi function mondo mi tim maber. Iyudo ka kanyo wigi owil. En koni nyinge magiketo kanyo makonyo gigo are jok mar deficient kata capacity mondo konyi tijno. Kanyo jopiny winjo tabu maber. Omiyo warituru mwandu piny kendo wayutiuru gi mwandu piny mondo mi okonywa wagerrego. Kik waket ni mwandu are being used against us. Erokamano. Erokamano. Kik ket jakuo ni rito ni dero. Wach malich ahinya kwa Ramogi Jwang'. Ma koro ng'iso ni teko in go e lweti. Gima nyo wacho ni jukumu mare timo yiero maber kaka ja Kenya. Katiba ni bendo mi thuolo ni ka kamoro ija chama to chama no wang'i to in gi thuolo ni ng'ato kochung' kaka independent candidate podi nyalo yiere. Wadong' gi dakika moro ma chiel kende nyakwa Ramogi par ni daher mar ng'isi ni sabun mar Msafi ema bende ber kod ibiro konyi kama duong' ahinya e rito ler mag lepi. En gi teko mar golo kit chilo mora mora ma diber go nyakwa Ramogi Jwang'. Yude rapim mar grams 20, 100 kila chiel kod mamoko. Yude duka man machiegni kodi nyakwa Ramogi Jwang' mondo ikonyrigo. Omiyo nanga marachar bedo marachar maber kendo yomo nyaka lwedo kitiyo kode. En kod multi enzymes man gi teko mar golo kit chilo mora mora kendo oyomo lwedo kendo kata mana nanga ok okethi, orito nanga bedo maber. Nengo ne bode ufuku mari ibiro yude rapim mopogore opogore, sizes mopogore opogore kod mopogore opogore. Ni mara awacho kacha ni nyalo yiero lavender kata nyalo yiero moro machielo cha nyakwa Ramogi Jwang'. To maduong' en konyi rito lepi kaachiel kod lweti tibedo ni in jalo maler. Iluonge ni Msafi detergent. Kumano kawuono e dala mar Homabay kanyo nyawadwa ni tiere kendo mano Adori Nyarukumu kendo obro ng'iso matut. Wi bende kikwil ni okombe mar chan ni alwora mar kambi mar All Media Services. Okinyi ma kawuono an bende kawuono adhi mula anena afile anani ochalo nade. To chieng' Jumamos mopogore kod kiche adhol nitiere Kasarani nyakwa Ramogi. Riti ma kawuono wayudo weche manyien mibiro kelnwa kanyo kod Vincent Otieno mabende keni kawuono gono oriti kata kamano biro wacho bang'e. Magono weche manyien e yo machuok gi Coopbank. Oyawre nyakwa Ramogi Jwang', kweth mag jokombe machon mag Alensi dwaro mondo migiro bed giro machiel kachiel gi jatend piny William Ruto mondo migitwag kolure kod wach chudo megi mag pension ma oseyware kuom kinde malach. Kane oloso lo kweth no mane en kansila ma South Alego Ward Vitalis Awando Ndewe otelo dwaro mantie mondo mi ruchi no mapiyo ka olero ne gibiro bedo kod romo e magawa ma mwisho Maire County ma Siaya kama bende gibiro twag ka gichano chenro ka
ginyalo dhi rado gi jatend piny William Ruto mondo mi koro giyud resruok kutenre kod chandruok magikale mar bedo ni pok yudo pension nyaka ne gidhi e rutaya. Kopogore gi mano nyakwara mogi, moko kuom weche bende waluwo odiochieng' ma kawuono kwachao gi kaunti ma Siaya. Jafwambo mar e kaunti no en George Juma. Koluwo wach motenore kod bedo ni jabodaboda moro ne onego chiege gi nyathine ma jahigni 3 kaeto bang'e nowuono temo mondo mi okaw ngimane oko e gwenge mag Ugunja kocha. George Amolo luwo wachno makare kotenore gi mano. Kopogore gi mano chako luwo wach mar medruok wechego mag masiche mag apaya ma ikelo gi apiko e kaunti ma Siaya. Jodak ma ogwedhi e kaunti ma Migori ywak mokalo kolore kod weche ma ok kare motenore kod yudo chenro mag thieth od thieth ma ogwedhi Health Center ma yudore Suna East Sub County e kaunti ma Migori ka Jojo malo wachno yo makare. E kaunti ma Mombasa, riwruoge mag oganda odiochieng' ma kawuono biro bedo kod jofwambo kama gibiro twak kod kotenore kod weche mag dhialo katiba higni 15 tok kane ochak katiba. Kopogore gi mano nyakwara mogi, moko kuom weche bende waluwo odiochieng' ma kawuono en wach motenore kod bedo nitiere jokuge moko mane olidho, jokuge ma chechni gin mag jamni mane omonjo ka dala gavana machon ma kaunti ma Kisumu Jack Ranguma mantiere gwenge mag Muhoroni Sub County kocha kama bende ne gikwalo rombe maromo 20. Ka iwacho ni ne gidonjo e die dala Ranguma gotieno kar saa 4 ma gidino ne kata gilgeng'o ne jal marito rombego magikone to ne gichwe gidhi gi rombe 20. Magi kachiel kod mamoko nyakwara mogi mwamedo luoni tudiko nyakalo ni ka ngoromo saa 7 mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok kokelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timoni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400 222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money ei Coop prepaid card. Coop Bank, we are you.